Amachini kendo nyakoro mga jwange tielo nieri mar ariyo kanyo nero mabende Nyasaye noseyawonwa piny kendo wachake kanyo sa 11 okinyi maket kod maendi kakuneno no antie koda wendo mabende owendo okinyi makawuono nyakoro mga jwange luongo ni Migosi Bovins Kala TV kaendi wuok tich nyaka tich abich wabedo koda lipode go mopogore kopogore koda nonro mar oboke mabende watieko thuolo machuok mokalo chien kanyo wadwaro mondo wabede koda mbeko machuok koda Migosi Bovins mabende en chief officer mochung' ne weche go mag somo e sirkand county ma Kisumu. Bovins oyawore ka thuolo ni eri moking'io picha kacha imose oganda jokanyanam okinyi makawuono. Oyawore ahinya jokanyanam kendo ago erokamano maduong' ne Kala TV kuom gwelo odiochieng' makawuono mondo wago mbaka to moloyo duto te agone nyikwa Ramogi erokamano kuom chiewo gwen mondo watwagi kaka joka ng'ato man Kisumu County ka nikech gik moko te iloso gi mbaka mama wacho ni kar chakruok wach ne nitie to wach ne nigi Nyasaye to wach ne Nyasaye to onge gimoro amora manobedo kaonge wach koro twak ema kelo dongruok piny ikuodho erokamano exactly pimwa ni to Bovins en ng'a Bovins Ochieng en wuod Nyakach Kabodho to samo wuoye ni atiye office ma county government ma Kisumu ka kaka iluongo ni ofisa maruoth otelo ne weche mag somo gi dho ngere break it down chief officer in charge of education technical training innovation and social services so department nano ema deal gi weche mag ECD wan gi 653 in the entire county department nano ema deal gi weche mag vocational training centers wan gi 28 in the entire county and the vision of the governor any each and every ward onego beni nigi kuonde tiegruok mag rowere gieki mai department obe model bende gi weche mag library services to bende model gi weche mag social services and innovation erokamano ne Bovins kuom kawo thuolo mari kendo lero weche go maket kod mago e piny maduong' ma ng'ato nyalo penjo en ni to nyaka ne wachak chenro ni eri maro mar devolution higa 2020 kod 13 nyaka sani weche mag somo nyandho mar kit telo manyien mar devolution manokelnwa kod Migosi Raila Odinga Bovins osedhi nade ahinya kwa wuoyo kuom Kisumu County anya wacho ni gik mang'eny osetimore iwacho ni nitiere hits and misses ok inya wacho ni gik moko osedhi maber but ng'eny gik moko osedhi maber anyalo paro kata in ka nisomo ndalo machon ni yudo ka kata koger class manyien e primary timiyo jo class 8 exactly to nyithindo mantiere piny ndalo kande ne waluongo ni nursery nyithindo ge meketo somo tie yien iyudo ka somo ewi mabati moro moyiech nyithindo ge be iyudo ka ot ma gisome samoro biye mogede ana nyalo paro ndalo mana some class wa mane wantiere ma nursery jonyuol ne biro nyaka go wuoyo biro muono to pogo drisa gi dot ne tek koro early childhood education and development had been neglected for the longest time and ka devolution obiro and these are part of the function manobedo devolved and you can also remember the village polytechnic manobedo devolved that is based on schedule 4 of the constitution tiyudo ka koro mijingo devolution omiyo early childhood education and development to kod VTCs makana sani king'iyo program mang'eny kidhi Homabay kidhi Kisumu County kidhi Siaya kidhi kata Migori iyudo ka gimiyo dongruok mar nyithindo matindo koda korka somo koro iyudo ka nitie classrooms migero nitiere learning materials michiwo nitiere jopuonje mindiko to kod gik mang'eny madhi mbele mondo mi ngrang'iny mar somo e lower level otimre kaka wan jo Kisumu County wasi nyaka introduce gimiluongo ni digital learning mano tene nang'o tere ni ya nyithindo masani nyalo chako somo kaluwore gi technology ma Kenya sani nyathi nyalo kawo gadget ainani to nyalo loso go pattern onyalo timo go kwano onyalo somo godo onyalo timo gik mang'eny tene ni gadget ainani otimo gik mang'eny iluongo ni learning materials mang'eny ma ginyalo tiyo godo koro wan gi gima wase introduce miluongo ni digital corner tanyalo ng'isi kokabuogi ahinya ni ndalo ma mbele ka ohand kalam gotas dhi rumo nikech nyithindewa gidhi puonjore how to read
and type, not how to read and write. Nyithindewa ma Kisumu County koso nyithindo te. Okay. Ndalo moko bane ichwadowa gi handwriting cha aba ni dhi rumo. Okay. Nikech sani nyithindo somo mana ka. Gimoro amora en simo, technology osebiro ma kinyasani. Yes. Ok ibiro kae kata idhi chwado nyathi ni handwriting ne rach. Jokulugo ni AI. En AI. Kata sani ng'eni nyalo kawo gimondik ka eri handwriting marach ti scan. To loso ni mobed handwriting maber misend. Usetiyo gomenda marom nade gundho skunde gi eki mag ECD learnings. Nyaka no ukawe lwet migosi. Maybe give us a brief. Idonjo which year? Idonjo immediately with professor? Because idonje koreka tunido ka skunde wana chalo nane. Kicha winjo ni bath skunde moko Kisumu County. Puro nigi skunde mag lo kod kaunda? No, anta donjo machiegni. Adonjo 2020. Yes. Professor donjo 2017. Exactly. To kana nadonjo bende kaka director motelo ne weche mag trade kod enterprise development ma bende akaw higni 3. Yes. To education ka tadonjo dwe mar 8 2024. Yes, 2024. Manyiso ni koro an mana giga gi bage. Yes. Masebedo. To ang'o mane yudo? Gima timore, no, nayudo ka nitiere gik mang'eny mosetimore. Yes. Ma iluongo ni ECDs moseger to kod vocational training center. But gima dwanga wacho ni niya. Yes. Justice. Wan gi gimiluongo ni budgetary allocation. Yes. Ma dictate dongruok mar pinywa mamwalo kaeri. To iyudo ka national government, yes, kaka last financial year budget ne wan gi 4 trillion. Yes. 4 trillion, counties yudo 10%. For the entire county? For the entire nation. Nation, that is, yes. Yes. Counties yudo gima chalo 10%, which is about 500 billion, but ochopo around 480 billion. Pesa nieri kichaki kawo ichaki ng'inje among the 47 counties. Koro kobiro kaeri, kobiro kata mana gimoro 8 billion. Yes. 8 billion ichaki ng'inje departments. Nikech department ka department nigi priorities ga. Itemo mean ni Kisumu County nyalo yudo 8. Gimoro kaka 8. Okay. Koro ko ng'inje kendo. Yes. Tichaki ng'inje ma department mar public works ni kode kuonde migere ndara. Yes. Department mar agriculture ng'inje, department mar sports ng'inje, health chande bende ng'inje, kichaki dhi trade tourism chabe chak ng'inje. Okay. Koro ki ng'inje kuonde gi te city be wan godo ka. Mar education be chak dong kama tin. Tiyudo ni part of it bende dhi chenro mag chulo msara. Gik modong. So pesa madong matin ma development nieri ema koro wachak wapogo to dhi moko dhi ECD, moko dhi workshops to kod VTCs, moko bende dhi kuonde mopogore opogore. Koro iyudo ka pesa ni otin ma wanyalo gombo ni watim gik mang'eny to ok wanyal timo. Ting'eni chik e constitution kidhi somo article 203 wacho ni the national cake onego bed ni katin mogik kata matin mogik 15 biro ne counties. Okay. Ting'eni magi are part of gik moko mowacho ni protect and you are receiving roughly 10%. Koro nyaka nadonji apa nitie gik mang'eny masetimo. Okay. Wan nyaka gi model ECD masegero, nitiere iluongo ni playing equipment No, that is saying. Can you mention? I mentioned. Somebody can say. Yes. Kata nanyalo wacho ni kiny atimo gini, but I don't do. Gimomiyo, okay. But can you figure out in Nyakach? Anyalo mention ni matin. In Nyakach, in Seme, in Muhoroni. Muhoroni mayuaka Nyabovit. Tell me something about Nyakach. Nyakach kidhi, ibo yudo lembo. Moger, ECD. Yes. I know lembo. I'll visit. 2 double classroom to completion. Okay. Kidhi Abwao, ibo yudo an ECD moger. Nitiere ECDs manyocha wagero ma oingo 4. Okay. In Nyakach. Kidhi kata ma South East Nyakach, ibo yudo moger. West Nyakach nitie moger. Central Nyakach nitie moger to completion. Okay. To model ECD kata kidhi Kajulu kaeri, ibo yudo ng'adi. That's Kisumu East. Kisumu East. Yes. Kidhi Seme. Yes. Ibo yudo model ECD miluongo ni Kanonyo ECD Center. Bendo get to completion. Okay. Koro nitiere mwanyalo wacho ni magi to get to completion. Yes. That's good. Apano mano ber. Japiny ben neno weche mag dongruok mutimogi. Seche mutimogi, butimogi tie tuche achiel kod japiny, mheshimiwa. Anyalo ng'isi Justice ni constitution ma Kenya ga uphold the spirit of public participation. Kendo appreciate ni development cannot happen without the people.
nyaka jopiny bed involved. Emomiyo kata mana budget making process chakore gi japiny. Wan gik mwatimo e office bedo informed gi gima jopiny omiyowa in terms of development. Koro development sami loso budget cha jopiny are involved. Sama watimo implementation jopiny are involved. So wan gimi luongo ni co-created gi co-owned process ma development agenda department wa mutimo gi jopiny. Okay. Ang'o manyalo wacho ni mori nyaka ni donje e sector ni eri ma samoro no yudo karach ahinya kober kod weche go kuma classes. Sani simple. Ndalo moko iga mokalo I think ne wajabiro, I don't know whether you are there already. No wajabiro ga office governor when you are flagging materials going around. When did it stop? Or they are enough? Erokamano ahinya. Gima mora maduong' moloyo en gima iluongo ni spirit of partnership and collaboration. Masebedo kwatimo gi stakeholders mopogore opogore makelo dongruok. Mana kaka ng'isi ni resource envelope tin. Koro kok wanyal riwo private sector gi other development partners together mochielgi mondo mi wa amplify the little things matimo mondo nen maduong' to wanyal dongo. One as a department we appreciate development partners gi jok mose support wa. Actually last financial year alone kanyocha wa tabulate wayudo ka partners direct injection manyocha gitimo was over 200 million in the department. And part of the process mane watimo gi partners and provision of learning materials and tools and equipment to the vocational training centers. So nite partners mosetiyo godo mokonyo wa support that process. But one bende one ga gi budgetary allocation mar tools and equipment to the vocational training centers. Last year alone flagging off we flagged off materials worth 18 million. Last year feeding program to the ECD bende we flagged off. Why was that so key? It is key nikech sani eri somo ma Kenya sani dwaro ne nyithindwa tiegore gi tools ma be Kenya sani ma skills ma giyudo nikech tiegruok matimore in technical institutions wage gin practical. Koro ng'ato ok nyal learn ka onge tools and equipment. Koro nyaka obed gi ma Kenya sani ma bende rawera kosetiegore kacha kodhi industry so yudo ka skills moyudo mopuonjore cha emidwaro bende industry. Koro en plug and play. Odwacho ni to chaka teach. Ok ni koro chako train kendo. To kata mana feeding program bende waran ok wach no romo but okonyo nikech yudo ka nyithindo mang'eny nyalo koro dhi school to nitiere bende retention element of it nikech ging'eyo ni ka gidhi school tang giyude gimoro ma ginang'o kata ma gichamo. Koro gigi te ber kabisa nikech gimedo tero somo e rang'iny mamalo. Adwa ng'isi wach partnership ka. Wan gi partner moro miluongo ni Komundo. Who is that? Komundo is a partner, is an organization ma support wa in terms of setting up centers of excellence in each and every sub-county. Koro nwasechako gi kuonde ariyo. Mokwongo ne en Sabako Vocational Training Center. The one in mani Kisumu West. Koro kedhe kanyo tipo yudo kwa keto 6 fish pond. Mwaketo pi bendo kuny e institution ma bende konyo nyaka the community. To each fish pond iyudo kokete rech maromo 1,000. Mano rech 6,000. So maeri provide learning on aquaculture but at the same time gin production unit kata gimiluongo ni income generating activity to the institution nikech rech gi koromo machua tichake uso to pesa no ero chak dok e school. Koro konyo running the institution. Kidhi Akado tiyudo modern which automotive Akado Vocational Training Center man Kisumu lakini mama ka kata mana Rambe nitie Rambe Nyakach nitie Rambe Seme nitie Rambe kidhi Siaya bende nitie Rambe. Koro ma Akado man Kisumu Iska kidhi tiyudo modern machines mar automotive garage for county to bende nyithindo puonjore godo makata ira gombo ni geche uma Kala TV teruru kacha idhi los gi rang'iny mamalo moinga moro amora. Nitie machine mikeda ida gache ni tidiyo ne ibonyesa to ng'isi tuoche te machando gachi to gachi loso e rang'iny ma Kenya sani. Makata kama wueni geche county te idhi losi e vocational training centers wa kaka Kado kendo loso gi Rotary kendo loso Ahero. Koro magi gik matimo through partnership and collaboration. Maybe if you could bring out to us how many of these vocational training centers
minyalo count mantie Kisumu County kechawinjo ni ok ging'eny ahinya? Ang'isi ni gin 28. 28. Yeah, but divided in lake mar governor nitie ward ma pod onge godo. Okay. To ang'isi ni lake mar governor en each and every ward onego bed gi vocational training center. En mani sami set up as training center, nyaki equipe, nyaki ket adequate staff, nyaki make sure ni nyithindo bende nitiere madhi kacha matiegore moromo. Koro nitie gik mang'eny matimore mondo mi operationalize fully. Koro it's not just about opening them, but it's about opening them and operationalizing them to optimal level. It is one thing for the sake of Yahweh. You mean it is one thing to launch it, it's another thing to keep it running? Yes. And the latest one en gina ne Lela Vocational Training Center. Kidhi kanyo to yudo ka nitie center moyaw kanyo manyien maber kabisa. Be uyudo nyithindo? Nyithindo nitie. Okay. Nyithindo nitie. Wan gi nyithindo 7,000 sani. But in entirety? Yes. Okay. Yes. In the entire county. Okay. But gima temo wacho bende en ni king'iyo result manowuok mar KCSE 2025. Nyithindo manyo timo penj na gi nyithindo 993. Okay. Roughly 200,000 noyudo direct placement. Mbalariany. Yes. Mangiso ni 700,000 gi nyaka wang'i kaka gidonjo kuondego mag tiegruok. Okay. Magi nyalo bete magi tiegore giyudo skills ma Kenya sani. Yes. Now king'iye in the county context. Roughly nyithindo 28,000 notimo KCSE. Nyithindo goeko, nyithindo manoyudo D+, ne gin nyithindo roughly 8,100. Nyithindo manoyudo D- kod E ne gin roughly 7,900. Kiriwo gi te magi 16,000 learners. Yes. Manoko ka. Koro kwayowa bende makende kaka county ni jonyuol gi community, let us encourage rowerewa kik gibede dot. Take advantage of learning institutions man godo gieki mondo gitere nyithindo yud skills ma Kenya sani. Ka gidhi kuonde kande gibo yudo tiegruok korka masonry, weche mag gedo, electrical works, plumbing works, motor vehicle repair and maintenance. Gibro puonjore weche mag twengo, weche mag loso wich, weche mag beauty. Beauty therapy, hairdressing. Tinde nitie kaka iluonga ni kia cosmetology. Kasto weche mag tedo bende. Koro magi te kwadhi kuonde gi eki to boyudo to nyithindewa biro appreciate ni wamiyogi ujuzi e lwetgi. Nikech ma e loth mano penj Musa ni tanga in ge lweti. Ma e loth ma ginyalo baro go nam. Correct. How expensive are you if I want to bring a kid? No, we are not expensive. We are much affordable. Institution ka institution nitiere gi pesa ma gicharge, but averagely we charge about 25,000. It differs. Averagely about 25,000. Okay, at most. Okay. Koro 25,000 iyudo ka county chulo 15,000 ne nyathi ka nyathi. Yes, in form of capitation. Okay. Nyathini be kwa establish ni need ahinya tichaki miye bursary. Okay. To nyathini bende ibo yudo ka wan gi mana kaka wacho ni watiyo gi partners. Yudo ka Office of the Women Rep bende mo identify ka need chak support. Office of the Area MP bende support gi bursary. Koro en nyathi ma koyud ka nitiere kuonde gi te kochoki. So nyawo end up musomo mana mayot. To wan gi other bende development partners kaka Shofco ma bende also come in gikawo nyithindo to bende gichudo negi. Wan gi corporates kaka KCB ma bende we also work closely with. Koro uneno ka nyithindo gi eki ywak mane manyalo bedo ni nitie donjo margi? Ywak mantie niya, mana data mana mi mokwongo chande. Okongiso ni nyithindo mang'eny gi eki nitiere gin gi chenro moko mag rem momiyo gitiyo maber korka wigi liwonde kendo gibith. But background magiaye ema nyalo miyo nyathi ok perform maber. Samoro nyathi wa school to kodok dala to yudo ka pake moninde kendo. What does that mean? Ochiemo onge. Samoro nyathi obet oko mang'eny koko dhi school ka en e life ne mar secondary. Kaluwore gi background ne. Koro magi bende contribute
koso mar performance maber e secondary level. Koro iyudo ka nyithindo gi ng'enygi ma wakawo gi eki background gi bende ok ber ahinya in terms of financial capability. Koro maeri is one of the challenges mantiere. And another thing en ni nitiere program ma bende wa introduce ma support nyithindo manyiri. Ma samoro nyathi moro nochwanyore oyudo nyathi. Koro waketo ga gimiluongo ni daycare facilities in our VTCs. Koro nyathi manyako nyalo biro gi nyathine e school. To nyathine no nitiere kamikete tinga marite ma is a professional to dhi mbele gi somo. To kuwinjo kodwa dhodho nyathi to dhi to chako dok mbele gi somo. Koro ni kama nyalo dhi. Koro magi a support mwaketo in place. To omiya ng'isi ni watemo bende matek mondo wawak gi other partners so that jok ma ok nyal chulo fees wang'i kaka wakonyogi. This cuts across to all the vocational training institutions. Yes. Magintie gi reserved place ma for lactating mothers. So ng'enygi nitie moko ma pod kobedo go lakini ng'enygi ni godo and watemo ni mondo gite gibed gi spaces aina. Iluonga ni Makafande, awinjo maler kantie Kleti Ombei School, amor kod mheshimiwa kendo waneno moko kuom gigo eko ma bende timre e gwengewa kae. Kamano enya Makafande ka entiere Kleti School e gwenge eko mag Ombei. Ombei cha yudore Muhoroni. Ombei ni Muhoroni. Or Nyando. Ombei ni Muhoroni. Some people think it's in Nyando. Because Ombei is just bordering Ahero. It must be nearing the border. Manoni Muhoroni. Kamano enya jo Ombei, jo Muhoroni ogeno nuru maber kendo kuom yango ni untie chenro luwo wayonero makare. Jalango Otieno wacho ni owinji kendo yudo makare ka entiere Siaya County Wichilum Beach. Wacho no mor kod chenro ma inwauru jotelo bende mawuok Siachwa koni ukelnwa chenro. Watimo mwanyalo maneno ni wakelo jo Siaya lakini ok makamo. Chenro jakoro Mungajwang. Isaiah Atiang Nyakwar Migire wacho ni good morning Justus from Kano Kimira Kanyagoro School. You know Kano binge maber dia? Ang'emate. Part of it, wacho no yudo weyo makare. Owacho ni omor kuom chenro mar sirikal kaunti ma Kisumu osebedo katimo mabiro neno ni vocational training schools oringo e gwengewa. Wajiw mana nyithindo kik chunygi tho gidhi nyime kod somo. What do you count of that? No, wacho maber kabisa. Mana gima wachande wang'is nyithindo nitie opportunities e kuonde tiegruok wa. Yes. Mondo gidhiyo. Wacho niya ndalo moko biro bedo ma Joseph biro ruoth moro biro mano okia Joseph. Sama wan gi thuolo nieri ma wayudo professor mohero somo oye tiego somo wakawo advantage no. Okay. Sa text mana neno ka bato chako lal na kayude anga somnigo. Okay. Luongo ni Ayudo achiel kachiel, incoming member of parliament for Kisumu Central is a sure bet. I think he meant to say Mosna Osiepano. Luongo ni Yogo Stephen OM. Mheshimiwa kani biro ni thiedho pap? Pap mani mathiedho. Kitano ka ote donjo ka mag mheshimiwa iluongo ni Yogo Stephen. Mheshimiwa wacho what in the Nyakach yawa. Otimnwa gimoro mar education kaka TVET. Nyakach, you bragged here. You've done a lot in Nyakach. They're here. Nyakach nitiere gik mang'eny. Nyakach wan gi kata mana Achego Vocational Training Center. To wan gi Katito. Actually, Daudi confirm nwa ni Achego is Nyakach. Achego is Nyakach. I thought na Achego ni malo. Na ng'isi ni nyinge gi opogore. Achego nitiere kar Mheshimiwa Fujo, Lombo Wade. Mano but nini? But kamuja la uru ka sere chel bunade. Nyabondo. Eno. Esondo. Esondo, yes. Tibe wok we tamo. Edu malo kono. Okay. Ene woda chiel kono. Ingeni Nyakach wan gi woda beach. Exactly. Koro mano southeast. South. Oh, good. Fujo wood southeast Nyakach. My friend Fujo, yes. To obedo border gi Gado Lima, mawuok southwest Nyakach. Gado Lima Gine Kocha. Okay, I know Gado Lima. Wan ga Achego kanyo. Sawa Vocational Training Center mantie. To kirido dimwalo Katito ga. Be wan ga Katito Vocational Training Center. Actually, Katito tang'eyo. Katito kanyo. Through partner miluongo ni Stanbic Foundation. Yes. Just the Stanbic I know.
Yes. Nwa launch gimiluongo ni Community Digital Hub. Yes. Maen jo Stanbic koriwore gi iluongo ni ATC American Towers. Nyo okelonwa ICT infrastructure, computers gi internet. Kasto gitiego jopuonjre jopuonj makanyo. Yes. Ma kaka ginyalo puonjo rowere. Okay. Koro wan gi mwatemo, wan provide a space. Okay. Kasto wachako provide furniture. Furniture king'iyo mesni man kanyo gi kombego. Yes. Olosi gi nyithindo makanyo. Okay. Koro samo wuoyeni tiegruok gi kidhi mbele. Mantiere ga hot madonjo to bedo train, tieko hot madonjo to bedo train. Okay. To training noero ok en mandatory ni nyithindo mobed enrolled e institution ema puonjore ga nyithindo moa oko. Koro nyathi marawera dhi kacha tipuonje nono. Onge pesa mochulo. Koro nyo puonjore skills moko matindo tindo kaka loso business card. Okay. Onyalo puonjore designing gik moko matindo tindo gieki. To be ginyalo dhi to an extent ma nyathi nyalo puonjore kata mana loso programs gi apps gieki. Ma bende nyalo chako konyo institution. Correct. Jok moko ma bende manyo kata mana digitally enabled jobs. Ng'ato nitiere Kisumu ka tene ot bokitanda to en gi employer ma America ma pok noneno to yudo pesa in dollars. Mago to ipuonjo kacha. To samoro bende ng'ato matimo research manyalo dhi kacha to puonjore kaka onyalo timo research e area ne of interest. Jok mamanyo market mag products gi mopogore opogore. How do you utilize the digital space to get a global market? Mago te ni kachane. Koro gigi te nitiere kendo gibeyo kabisa. Osiepa ma Bovins noero oingo chuo mang'eny wi ma wiye ler kabisa. Haya. Inaneno kadimin voice. Let me read. Osiepa ma Bovins noero oingo chuo mang'eny wiye ler, wuoyi ma wiye ler kabisa. Kisumu Central oyudo wuoyi. He has won several awards. I'm the only city tycoon from Kondele. So the Kondele bungi. Just as town ka wasebet. Higni mang'eny. Achako daka Konambayo Gwalboil Manyata. What's that? Yes, come up again. Awacho ni ya. Yes. Chako dak na Kisumu ka. Yes. Achako dak kamoro ni Konambaya Manyata. Specifically. There's a statement you Kamilo no Gwalboil. I didn't know there's a place. Kare kia Kisumu ni. You know people boil gwal there. Nitio Gwalboil ka. What do you mean? Nje ng'ato ma iluongo no Gwalboil. En a key stakeholder. Koro kanyo no bedo named kata siovi. Pod onge manyaka sani. I need to look for you. Abu Keri, Owadi Kodi. Yeah. He's a very famous person. So you but grew very up, simple. Okay. Yeah. Kapokwa Doke, so you grew up in Manyata, I didn't know. Manager Manyata. You are a slum boy. Yes. More than the other slum boy? Ukanya wacho ni more than. Nikech waonge gi ratiri. Waonge gi slamometer. Mar pimo godo ni maja slamo ingo maja slamo. How Islamic are you? How Islamic am I? No ngimana duto te ase. But you don't look like one. You don't look like I don't have to. Chude. I don't have to. Okay. Yeah. Modern life. It is who I am. Okay. And keeping simple? Yes. Nyakoro mogiki kanye mwaka oyio moromo kuongo koda Migosi Bovins ka endi je wamodh pi machuok ka waduogo to weche mag basari ma ende miyogi ich wang' kane ogole lwetgi nyocha gidhi do nyocha koro buro yango ni oweya counties bende opog basaris weche mag basaris go dhi nade to be waneno ote mapogore kotenre koda jogo eko ma bende wacho ni akeno lap dhoge ndong' ang'o wachnwa kata kamano wamodh pi machuok waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Kapo ni korgi tudri kodwa nyakolo mga ka kineno ni eri wadhi nyime kod twak marwa tielo ni eri mokwongo kanyakla koda migosi Bovins Ocheng, mano en Chief Officer in charge of weche gweko mag somo Sirkal County neri ma Kisumu nyakolo mga sirkal motel ne koda migosi Professor Peter Nyang'o kanyakla koda migosi Matthew Ocheng Owili kind jodito mamoko mabende omako wirwath koni kod kocha ka bende kawuono wanono weche gweko mag somo nyando mag somo osebedo kadhi nade nyakol monyang. Bobis ne waluge kane wang'iyo kaka isebedo kidhach kod ogandani. Wach moro nitie ma oganda osebedo kagoye mbaka kabisa nyeto weche gweko mag jolo somo moluongo ni bursary funding. Ne untie kod gek manego uchien ka gek no pod dhi nyime koso norumo nade? Gek no osebedo just as to shida manotimore ni last financial year kwaseketo nyaka budget mwaseketo nyaka nyithindo motimo application to gikone waduogo wayudo circular moa ka control of budget ma challenge ni wan kaka sirikal mamwalo mago counties ok en chikwa mondo mi wakony kata wami support nyithindo masomo sana sana e kuonde somo mag functions mag sirikal mamalo mano kaka secondary school to kod mbalariany to gi kuonde tiegruok moko kaka National Polytechnic koro ginieri nomako marach nikech ing'eni nomako gi kumarach omako gi kamarach gin be magi approve requisition mora mora koro ka gine mag sendiko baruano koro yudo ka koro omako wa matek to tokeno ero jomoko ma bende mana jopiny mawuok Nakuru kucho bochako dhi e court with the same agenda. Petition, yes. Koro nomiyo higa mokalo nokalo kokwa yudo pesa. Mano higa ma nyithindo ne chandre malich mokalo. Aparo ni skunde moko mokabilungo nyingi ne oro nyithindo pacho. Nitie a specific school mano ranyaka ir waziri maru. Ma penjo moko na ni gigo ni pipeline. Koro ne gima nomako matek kabisa. En mani nwatemo ma nyithindo mane nie scholarship program nwasiko kwandiko barua ne jopuonje mondo gidhi mbele gi somo mage nyaka sani geno ne ma jodage piny ka koro wambe no geno mane wan gono ema be nwamiyo nyaka jo motelo ne skunde gweko yes koro mano dhi ma agi mang'eyo ni nyithindo mane nitie scholarship program
to no odhi maber maonge kamoro amora mane tabu nitie. Jonyuol mane nigi shida achiel ariyo adek ne biro irwa to ang'iyo kaka wakonyogi. Koro sama wuoye nieri kotelnegi professor nose sign gimiluongo ni Intergovernmental Partnership Agreement manowach ni dwarore ni mondo wabed godo ma gi Ministry of Education kotelnegi gi Cabinet Secretary. Koro document nieri nyocha gidwaro ni mondo bed in place ma noselosi. Koro sani mano kanitiere to COB wacho ni koro ginyalo ng'iyo kaka ginyalo release no pesa. Emomiyo nwasegolo nyaka circular wangiso nyaka through the ward committees mondo gikaw nyithindo tim application, gitim vetting, ka gitieko to gioro details go eko to wang'iyo kaka wanyalo chulo nyithindo pesa mag bursary gi scholarship. Budget ne wan godo. Budget nitiere maber mama wadhi mana implement e yo makare ni mondo nyithindo oyud bursary to kod scholarship mar county. Gisani kuneno paro ni olipia maket kod magisechako donjo to ginya chako donjo e skundewa machalo nade. Kiwacho adier sani nyok waneno ka nyithindo duogo dala ahinya. Olipia Nyaka pesa mano e pesa omenda. Pesa warito mana jo ward committees ka gisetieko. Yes. To watimo mana gimiluongo ni data analysis e department kasto wa release to pesa. Koro kodhi budho. Koro un gi kwan mag nyithindo marom nade ma samoro uketo e kwan maru manyo yudo ni dwaro? Nyithindo rough estimation wa approximately wa the support nyithindo 30,000. Mano kata across the county. To gi nyithindo mana masomo within koso nyaka without? No, nyithindo nitie masomo within the county, nitie masomo oko mar county. Kenya mangima, kata obed nyathi masomo Mombasa, obed nyathi masomo Nairobi, obed nyathi masomo Central, obed nyathi masomo Rift Valley. Tek ni nyathi moa Kisumu county ka. Wadwa ni mondo odhi mbele gi somo maonge ng'ikruok moro amora. This scholarship ma county nyende chiwo, is it also reinstated? Entiere. Moro mar governor's scholarship. Entiere. How are you guys calling it? Gima watimo en a scholarship program. Fine. Gima watimo ni ward ka ward. Wan gi nyithindo apar mano at the entry level. Kaka ndalo kande ne wan gi form 1. Yes. Koro yudo ka wan gi nyithindo apar mano nyithindo 350. Nyithindo 350 to ndalo ka ne wan gi wards na wan gi classes from 1 to form 4. Donge. Koro 350 kigoyo times 4. Ne wan gi nyithindo 1,400 mane governor sponsor fully. What is fully? Dongo. What does fully mean? Ochulo ne gi fees te. From when we're using the form 1 nyaka form 4. Fine. Fees te midwaro kaluwore gi chik mar sirikal mamalo. Fees monde kendo nego bene gi chulo cha. Sirikal ma county ne chulo ne gite. Koro nyithindo 1,400 makigo gi kata mana 50,000 tinyalo ng'e ni pesa di mane governor chulo under scholarship program. Koro sani last year last academic year waonge gi nyathi mane nie form 1. Sani wan gi jo grade 10 manyodonjo. Koro wan gi jo grade 10, wan gi jo form 3, to wan gi jo form 4. Mago idhi chulnegi scholarship program te. Erokamano. Great. Said and done. Nitie gimida medo weche mag somo, bet nitie penjo mada penjo opogore weche mag somo as we conclude. Weche mag somo mana kaka wacho ni how is your work with your waziri? Ber kabisa. An gi waziri machua, an gi waziri ma understand weche mag somo nikech ngimane duto te osebede e sector mar somo. An gi waziri ma bende ne en ga ndalo moko principal mag principunde Kenya mangima. Koro weche mag somo winjo kabisa kendo winjo mabor kendo awacho ni an gi a mentor ma bende taya kendo mako bada. An ga team player nikech ong'eyo tiyo gi jotich te. To an gi a committed and a dedicated leader mo iyudo ka komako gimoro to timo gi chunye te kendo timo kohero. An gi a father figure man godo e office kaka jatenda. Koro an gi waziri maber kabisa moingo ng'ata. Ma kata ji donjo office ariyo en odonjo office achiel
gi dakika moko kodong dakika 2 secho kodong dakika kata mana 5 osedonjo office. Okay. Ka meeting en saa 3 en saa 3 no ero kodonji odonjo kata mana kodong dakika 10 mane jatelo man godo Otiyo ka jafwambo. macha jatelo. Why are people mentioning your name in Kisumu Central? Do you have any idea? Iwacho niya duond japiny, duond oganda en duond Nyasaye. Jok mawuoyogo Nyasaye matiyo kodgi. Iwinja. So that what happened? Mondo dwachgi otimre. I'm seeing messages here. Mondo dwachgi They are otimre. mentioning your name on Kisumu Central, and I'm asking you, why are not they mentioning in Nyakach, in Seme, because those are all our sub counties in Moroni. What are you doing so unique in Kisumu Central that you're not doing in Nyakach? Ang'isi nasebet kendo ase timo gik mang'eny Kisumu Central ga. Ang'isi kama chako dake ma en Kondele Ward. Sama wuoyo ni adak Migosi Ward. Atimo ohala Kibuye mano kalole ni Shauri Moyo Ward. Ndalo moko bende ne wan kodi mabe une joma ne supporter ndalo mana ni youth space. Mapani ni gik mane watimo gi yudhe ei town ka. Nwatimo gik mang'eny kabisa. Ma sani ende jomoko minyalo wacho ni chiemo gi talent gi. Okay, yeah. Kata wira ma Nyasaye omiyogi. Moko nwatimo kata mana Bunga kacha, Macha Railways Ward, Milimani kane wan Alliance Francaise kapok olore, library kacha ne wantiere, we did a lot of youth activities. Yes. Mang'eny kabisa ma imbing'eyo. 2017 apani ka governor ne campaign youth ma Kisumu Central notelo. Okay. Kasto logi gi moko my sub counties mamoko mondo megi support governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ndalo moko bende ka koran director mar trade, there are a lot of restructuring manotimore town ka. Nokotimore kuonde moko lakini town ka was majorly affected. Yes. Gi jo Kenya Railways Corporation. Yes. And the process of ensuring ni jo osettle maber to ng'ikruok mane nitie mang'eny kando dok piny. I was at the center of it, and I've interacted with so many traders within Kisumu Central. Koro mane mamiyo kata kiwinjo kiwuoyo Kisumu Central ka to jok mawuoyo go gin jogo ng'eny in person, at a personal level. We've interacted. Okay. They know my potential, they know my ability. Koro itemo wacho ni gipaka tije manusebedo kutimo cho onge gere. Ng'ato ok nyal paki nono. Okay. Mano mokwongo, ng'ato ok nyal paki nono. To bende ng'at moseneno ka intimo gimoro maber nyalo gombo ni maber mbele. Okay. So gigombo ni maber. Gigombo na maber. Kendo gilemo na. Mana gima gindiko kanyo. No, they have just said you are the incoming member of parliament for Kisumu Central. They have said yes. You're shying away. They have said. They have just said. You know, Yesu kano penji ni to be ine Messiah. Noduogo na. Noduogo na. Unemuwacho. So jokanyala mwantie koda jaod bura mabiro ma Kisumu Central en gin jopiny mawinjo ka wacho. Why are you going for Kisumu Central MP? Are you the one going or wananchi are the one pushing you? Nitiere gimiluongo ni lek. Madhano teni godo. Okay. Lek mar ni wan kaka jo Kisumu Central. Yes. Ang'o ma wanyalo bedo maber moingo kaka entie sani. Ere gik ma waneno ka nitiere rem to nyalo bedo maber. Koro magi gik momiyo lek nyaka bedi. Lek mar lokruok mar ngima dhano. So you're dreaming to Lek mar dongruok mar oganda mar dhano. Lek mar neno ni nyithindwa osomo yo makare. Lek mar neno ni joma timo ohala ohandgi onyak kendo dhi maber. Owinjore. Koro nitiere lek ma ji tenye godo kaka jo Kisumu Central. To lek no aneigi. So I thought I was speaking with the chief officer in charge of education. Karawu Gimjumbi. I didn't know. Congratulations. Do you have goons? Who are goons? Hooligans. People will surround your vehicle and jump left, right, and center and We kick work with people. you. Have you seen me with any? Do you have money Why? for campaign?
Why? But I'm told in your politics today, you must have those things. Why? For what? Bovin, I've known you as somebody who is down to earth, That is who I am. Lucky. That is who I am. ready to sleep up and work. We are here to work. You know, We are here to deliver. We are here to transform lives of the people. Mane gima wantiere. Gik mipenja gieki, you know Dugi Dugi. magi gik makoro You're going to counter him. En osiepna. En osiepna. Anjali Kisumu Central nyaka igony lawe kiyudo. En osiepna, ok ochuno. Oron nogonyo law. Okay. Oron nogonyo law. Nogonyo donge. Tutweru gi nyororo. Ok ochuno. Baba mundi konyo be. Ticket, where are you going to get ticket? Wan gi ODM. Mane party wa. Okay. Eh, With the Oburu leaders, Oburu Dinga as your party leader. Yes. Okay. You have hope need Gibro me ticket. Ticket ngamo yonge medheme. Ngama nigi jopenya medheme. Walai. Eh, Honestly speaking, mane ngama medheme. I wish you all the best, Bobby. As you go. Erokamano. I wish you all the best. As you go. Yakoro mogi watiki kanyo. Not unless you had something you wanted to tell your Kisumu Central people and No, and Kisumu County. Not Kisumu Central, but I want to talk generally Okay, fine. to the constituents as well as the residents of Kisumu County. Ado wacho gi dho Kisungu, but adhi condense gi dholuo maber. You're loved, yeah. It will not take the hand of the oppressor to free the oppressed. And many a times, jowa wacho ga ni josiasa kata jotelo kosemi kom to gilal kata nitie gik ma gitimo manyiso ni makosa chakore gi kama jago kura nitiere. To jakura ka neno ka nitiere rem kama gintiere kaka oganda, gin ema koro nego giloki strategy. Okay. Nikech samoro nitiere gimo ma gitimo, iwacho ni insanity. En timo gimoro machal pile pile, to expect a different result. That's our result, yes. Koro jowa nyaka ng'i maber ni to ang'o mwanyalo timo mondo pogruok obed e ngimawa. Okay. Pogruok obed kuomwa kaka oganda. To ma ere makela mokwongo ni kaka joka ng'ato nyaka wang'e ni tang'o wanyalo timo pogore. To mokwongo nyaka make sure ni wan gi kura. Okay. Kura ni kwasekawe to nyaka wabwagoye. Okay. To kura ni bende kwaketo ni jomoko ma facilitate mondo wabed kode. To mano already wadhi bedo puppet. Okay. Kata jolwet ng'amu ketwa wakaw kurano. Nikech wan inducted. Maka ng'ano owacho ni wadhi left, wadhi left. Kowacho ni wadhi right, wadhi left. Koro wan kaka joka ng'ato gi jopiny ma jogo kura, wan ema mobilize ourselves, wadhi wakaw kura mondo wago kura. Okay. Ne ng'ama wadwaro. It starts with the japiny ma nyaka ne ni ka area ma koth go wagodo, ka gima onego bed ni waloso, ma gima onego bed ni waketo bedo kare. Machielo en ni joluo nowacho ni pesa oluoro kar koko. Okay. To onge dongruok mabiro bet ka ji gore, ka ji opogore, kendo ka remo chwere. Nikech kijatelo manego ji, jomage midhi telo negi. Koro akwayo ni jowa, to sana sana rowere, wabed josiasa mohero kwe. Wabed josiasa mapogore paro, to riwore e dongruok. Wabed josiasa mang'iyo gik moko e yore mopogore opogore. Wanyalo bedo ni justas in komachielo tan komachielo, to wanyalo madho chai, wanyalo go mbaka. Nikech gima dwaro ni kiyudo to gimi dwaro mondo dhi mbele cha odhi adhi mbele. Ambe ka yudo tigona mana erokamano to asudo mbele. Koro nyaka wa make sure ni wago siasa mar kwe, siasa ma is peaceful, siasa ma is tolerant to different ideologies, siasa mar riwoji. To kik wayie mondo ti kodwa mar dhi chwero remo kata kawo ngima ng'ato. Mano gima kik watim kamoro amora at whichever level. Koro anto amor to mane kwayona man godo gi jopiny. Okay. Thank you Mheshimiwa, Member of Parliament. Nyakoro mogiki kawuono te wambe kwa ahinya te weche go mag somo. Nyasaye bro losonwa kinde ndalo moko gi Mheshimiwa Bovin kaka usewinjo ni kata obedo ni en Chief Executive Officer ten Migawo mar somo. I don't know whether that's right. Chief Officer ten Migawo mar somo e Sirkand County ma Kisumu.
thulo bro losre mondo mi wambeki kotende koda weche go kuma Kisumu Central. Laba ni mano ka koro wachigni go kocha wabro loso thuolo mondo wachak wambeki kendo. Ok en lweny. Justus mano MP ma Kisumu Central chak ng'iyo go chon. We penjo mang'eny. Dhano ema dware kendo dware saidi mondo obi ores Kisumu Central. He stand as a better option. Is peaceful and educated. Okobola wach ka joka. That one I know. This guy didn't have to remind me. That one I know. All the best, my brother. As you go, thank you for honoring our invitation. Thank you. Mondo mi Kala TV kawuono. While we are here, wachoni machiegni pacho my order. I want to say that Kala TV machiegni pacho machiegni Kala TV machiegni pacho my order.